Bentie thuolo mar independent site supervision kata bedo gi jotim nonro, joket wang' gi jok mang'iyo gi gimopogore gi sirikal. Kinyalo paro ni ntiere ywarruok mosebedo ni samoro county government ema nopuodho mondo mi med gedo mamalo. Bentiere thuolo moro minyalo mi jok ma keto wang' gi e yore giwegi kopo ni gionge gi geno gi gima sirikal timo. Samoro county, apise jo county osechamo gimoro matin to wacho ni dhu meda meda kare mokariyo kanyo. Bedo nade kae? Koro sirikal nitie mondo mi jopiny iwacho nang'o assurance omi jopiny gima wacho ni horruok ni gimoro amora matimre yo makare. Mane tich sirikal. Nyaka gimi jopiny geno ni gimoro timre yo makare. To mane tijwa. But kapok wabiro kanyo, kapok wadonjo kata e site no, wacho ni nitie jok ma jo independent go onego bedni developer manyogi tiyo kodgi. Koro gine wang developer kaka joma olony gi tijno. Wan kwa biro gin gitimo gimoro quality control. Quality control matin ni ng'iyo ni kata concrete kokoto moriw gi kuoyo gi simiti moole pi morucha waluonge ni concrete. Otime yo makare nikech gin ratios mopogore opogore. Ang'eni jomoko nyalo wacho ni 1 2 3 mago werigo. Ratio no onego bedni ng'ama mi en ng'ama olony. Onego bedni kata ka en chuma mitiyogo reinforcement cha en chuma makare. Ke chuma nyalo ni dolo tura mayom. Mano ok chuma maber. Onego bedni chuma inwang'o ka ondik ng'ama the kambi molose e kore. Mane chuma moyiego. Mane kaka idara mochung'e quality control wacho. Koro magik monego bedni engineer gi architect kundi surveyor mane site konyi ng'iyo. Wan kwa biro wacheko ni to be giseng'iyo gigo. Be gigo timre yo makare. Koro wan onego bedni chiwo assurance. Wan wachiwo gimiluongo ni wamiyo jogo gimiluongo ni ni bedo gadiera ni gimitimo no itimo yo makare. Emodo ni ji mondo ti kodwa. Kineno ka gimoro ok ber kata samoro ineno ka jok miketogi samoro nitie ka gitime. When report ko wan kod list. Samoro register project wang'e ni engineer mane project no, wang'e ni architect mane project no, wang'e ni contractor mane project. Koro sama report to wan mwanyalo take action mondo migi rekebisha mondo mi gima timre ok timre yo makare otimre yo makare. Koro wan kanyo mondo mano timre. Onge another independent body. It is the government. To gitiyo kodu pono ni giti. Koro gitiyo kodwa. Koro donwa tika nyakla mondo udi oger e yo makare. Ang'o ma ng'ato